Siba kwa taarifa hiyo. Nyakoro Mgajwanga mano kanyo jafwamb marwa Evans Asiba oluon wabero mano mar japuonjre mantiere grade 8 mabende Northway School mano mong'ere kaka Moi mantiere Nakuru. Odiochieng' ma kawuono bero mare itimo kanyo Nakuru referral mar mondo mi yanga ni tho mare nokel kod ang'o. Ng'eni weche ma kamagi biro bedo kiyude kinde mabiro e weche mago manyien. Atika na kod sigana machielo kama doho mamalo ochungo duol mano mar Ketraco dhi nyime kod yango jokanyo mago mag board manyaka chop burano winji kendo doho ochiw ng'eto makare. E ote mare doho chiwo chik ni goyo chapa oboke moramora mar sirkal ewi yango jokanyo chunge nyaka chop burano winj kendo. Jang'ad bura owacho ni burano onego winj kuom ndalo 20. Chik makama biro bang' ja-Kenya manyinge Benjamin Okumu chwalo ng'ure doho koseyo board mar Ketraco kod directors mage dhi ataro mar chike mapachoka ewi okenge mar neno ni oganda e kidienje duto oyudo thuolo mag tije ahinya mar sirkal e kembe mag piny owacho. Nyakoro Mgajwang' dakika 42 tok saa 4 mar okinyi gi kanyo bende makelo wae giko mar weche manyien okinyi makawuono e chenro mar mbaka oromo.